Jod bura Masuba South, Karoli Omondi kod mano magem Elisha Odhiambo. Nyiso jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mondo kaw ting' mar tieko tungni masani omuoch e kindgi kendo keto maino e jiwo dongruok e pacho kae. Jotelogo wacho ni ber kod dongruok mar uchumi nyalo mana biro ka nitiere kwe mar siasa e thur kae. Bende gikwero jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni kik dir weche makide kelo pogruok e sirikal kod kind oganda jo Kenya. Jagoro mongere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende ojiwo wach mar kanyakla mar oganda kod kwe e piny Kenya ne gilose piem mag wende jo adwen e kanisa mar Homa Bay SDA. It is just 2 years into this administration. We still have 3 years. If it was late in the day, one would say that we can wait for the next elections and then they can dissolve that union. But I don't think Kenya can afford a discordant presidency for the next 3 years. So a political solution has to be found to this problem. It may be not immediate, but I'm very confident that at some point people will see reason and figure out that this is not going to work for Kenya. So we need some solution to this problem immediately. All the animosity that we are building is not good for the country. The country needs to go on a development trajectory. It's only 2 years. We can't have election every year campaigning for 5 years. When will the country work? So I call upon him and his cohorts to pull back a step further to ensure that this country remains on a steadfast, remains steady in terms of stability and in terms of progressive development. Ne jothurwa wan gi kinde maber ma wayudore kaka jo Kenya ni wanyalo nyayo kwe kendo wakelo dongruok e thurwa. Watem mondo kik wayiene jotelo ma samoro nyalo dhirowa e yore madhi kelo koko kaka chien kama ne wantie chande, mondo wanyisgi ni wadwaro kwe, wadwaro dongruok kendo wadwani wadag kanyakla.